en @Ramogi TVKE. Nyinga George Bati machiegni. Jatend Kweth mar Azimio La Umoja One Kenya Raila Odinga tayo limbe mar jok mane oyudo hinyruok e ng'anyo mag Azimio. Odinga manochako limbe makamano e kar od thieth ma Mama Lucy Hospital ne oten kod jodito mag Azimio Kalonzo Musyoka, gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Iria e kinde jotelo mamoko. Bang' limbe no, Raila ochome od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Bang'e no to obiro chiwo ote mare ne jopiny. Wadhi nyime nyako Ramogi kod weche manyien gi kinde ni kendo wang'iyo motenre kod